Erokamano nya jahera mar chenro mar penj laktar biro ni achiel kachiel kokalo Ramogi TV kama wacho ni ngima en mwandu. Wantiere kod Dr. Chenge studio mar Kibra Level 3 Hospital. Opimonwa kendo wawuotho kanyakla e ng'iyo yore mopogore opogore mag komo nyuol. Daktari kane pok wadhi e break ne wang'iyo kacha chandruoge ma ng'ato nyalo yudo kotiyo kod yore mopogore opogore mag komo nyuol. Wayudo ni achiel samoro hormones, samoro bende ng'ato odhi ma wiyo wil, momako ich kod gik makamago. En yore mage makare ma wanyalo wacho ni safe ma bende ok nyal kelo side effects gi mag komo nyuol. Safe methods mag yore mag komo nyuol. Yore emomiyo wan gi kidienje mang'eny. Koro onge mwanya wacho ni safe ahinya nikech all of them gite giluore kaka koro jatuo kaka ng'at matimo komo nyuol ne kaka tiyo kod gi kaka okawe. Nikech kwa ng'isi ni duogo hospital bang' dweche adek onego bed ni duogo bang' dweche adek. Kwa mi mwonyo pile. Koro kik wi wil ni koro wil kode then iduogo hospital kuchiwacho ni mako ich. Man to koro ng'eni mana makosa mar jatuo. That hospital yedhe gi gin gik mosebedo mopim gi jo World Health Organization ma gin gik mobedo recommended gi berte. Kamano koro luwore gi ng'ato koro luwore gi condition kaka ng'ato en emomiyo koro emomiyo wan gi different types ma koro wayiero ni kuni miyiero achiel mineno kober. Mineno ka donjo kodi. Kamano. Yore mag komo nyuol gi te kane wang'iyo gi namba achiel waneno kacha ni pills joma mine mamuonyo, wayudo kacha ni coil iketo ne joma mine, Norplant iketo ne joma mine, P2 wacho ni ok en yor komo nyuol kata kamano en bende aneno kikete kacha. Mak mana raboyunga kende e yore mag komo nyuol mag joma chuo. Yore mage kendo mag komo nyuol mag joma chuo. Nitie moro ma joma chuo ma koro tube ineno kama spams wuok godo no nitie kaka ilore nitie kaka ilore matis exactly koro nitie kaka ilore ga koro mago to ng'eni gin advance momiyo koro ng'eni wadil gi joma man kaluo kujocho mantie ei bel kujocho ma koro ok nyal tiyo gi bilago koro mago ng'eni dwaro kuonde ma advance ema dil gi mago but mago be gin yore mag komo nyuol. Wamule vasectomy matin. Yes. Koro nyalo jogo maneno chendo ni gin ji duto te mantiere kamoro amora wadwomula ne vasectomy kakitime gimomiyo samoro ng'ato nyalo dwani mondo miyo time ka achiel kod side effects seche wamulo side effects mag komo nyuol mano be ber ka wamulo ni to hie chandruok manyalo biro kotenre kod main man. Koro en iloro kar tong kama golo tong mar joma chuo. Koro kose lori nyalo lori godo kata bang' higa achiel, nyalo lori godo bang' higni adek, nyalo lori godo bang' higni abich. Koro ber na achiel samo lori godo no, koro mama koro konyore koro dhi tiyo gi family planning moro amora. Koro wuon plot kende matiyo godo. But koro en ng'ine itime nyaka tim hospital, nyaka tim ni minor operation. Surgery mitimo ni godo mondo eka lore. Ilero kacha ni lore bang' en koro en muda nyalo lori godo bang' higa achiel, nyalo lori godo bang' higni adek, nyalo lori godo bang' higni abich, koro luwore gi kaka idware. Matiende ni ok en kaka ne iwacho ni seche ma ng'ato timne vasectomy to en permanent. Nitie mo nyalo timo ni godo permanent, nitie mo nyalo timo ni godo for a while. Lernwa pogo. Koro nitie total iluongo ni giche ligation milore completely. Koro total kolore completely koro in nyaka chieng' koro in koro kibige dok nyalo nyuolo nyathi moro amora kendo. That moro mantie moro ma itimo kwa muda ni ema sane msodhi ji dwaro ga nikech en bang' keji nyalo amua kawuono ne ok idwa nyathi then after kata higa achiel kata higni ariyo chaka yudo main plot manyien idwa ni yud godo nyathi koro nyalo yawni godo kendo mondo yud godo nyathi kendo. But koro ng'eno sida ne achiel ni nyaka dhi e hospital nyaka timni minor operation niso nyaka bari matis koro ka tuwe. Kamano. Ma en gimi nyalo tuwe tigonyo kaka ne ipimo nwachon kata kaka ne wasomo chon ni en mani ng'ado ituweyo ti ng'ado makoro onge kendo. Mano ken total machalo kaka inyalo kata mana kar dak mar nyathi mar mama miluoko mi total milokete koro majo machuo te ni lora matis ti yawo ni godo badaye ori nyalo gole completely. Ma kapo nono ni ji nitiere kod chandruoge kaka yedhe mag komo nyuol gi kaka nilero kacha pressure nyalo idho iyudo ka samoro ng'ato dende oyiengni ayenga iyudo ni samoro bende nitiere kod chandruoge mang'eny hie kapo nono ni yor komo nyuol mar joma chuo ni onge kod complications mang'eny doch ni kare joma chuo mondo mi komo nyuol mondo joma mini oyue joma chuo ok ohere ga ahinya nikech ang'o kech ng'eny joma chuo ka ng'ega naturally gin joma chuo gin jodoho koro samoro ng'eni samoro en jadoho naturally koro samoro dwane odhi oko kendo samoro koro kiseketo ni lore kabisa ng'eni koro mane miye tabu kendo. Chendo en penj laktar achiel kachiel kokalo Ramogi TV kama wacho ni ngima en mwandu. Wang'iyo yore mopogore opogore mag komo nyuol. Wantiere kod Dr. Chenge e studio. Daktari dwani mondo wang'i ane kaka ng'ato nyalo chopo kata ng'ato nyalo yudo yore mag komo nyuol e yo mayot kuonde ma gintiere.
access. Koro komo nyuol gin ospende mag sirkal gi gin tie nono ma bende ok chaji kata siling achiel. Idhi adhi hospital moro machiegni kodi kata man dispensary machiegni kodi kata clinic moro amora mondo mar government of Kenya en imiyo ji nono kanyo kendo puonj gi bende nono kuondego. Then kata wambe wan gi outreaches mitimo ga gi kata NGOs bende timogi magi kelo ni goro machiegni kama intiere no. Then wan gi nyamrerwa bende kucho sani nyamrerwa ni kamoro amora. Nyamrerwa gi bende gimbe ipuonjogi gidhi puonjo jo community umuhimu mar komo nyuol. Koro gin gik mayudore e hospital moro amora mantie machiegni kodi gin tiyo gik ma alero kage gite gin tiyo hospitende kate. Kamano. Wacho ni abro duoki chien kendo mai seche makoro chopo maduoki chien kotenore kod komo nyuol kuom nyithindo manyiri mag pok ochopo higni 18. Joma ni tindo lero kacha ni onyalo dhi gi janyuolne mondo janyuolne oket sei ni ayie mondo mi nyathina ni okom nyuol. Kamano. Kaka oganda Luo kata kaka oganda jo Afrika thothne waneno ga ni komo nyuol ne nyithindo manyiri mapod tindo mapok ochopo higni 18 chal ka gima wajiwogi mondo mi gidonj e weche mag terruok nikech seche ma wapuonjo gi komo nyuol kapod gitindo manyiso ni ka gima geng'o yore mag mako ich to komo nyuol nyalo geng'o ich to ok dhi geng'o tuo. Kinyalo wuoyo gi jonyuol kamano ma bende tero nyithindgi matindo mondo mi okom nyuol. Kinyalo wuoyo gi nyithindo mapod tindo madhi yore mag komo nyuol. Ang'o ma de giwachnegi nikech komo nyuol bro geng'o ich. To tuoche to tuo kodhi geng'o. Kech wayudo en adiera makende ni adwani mun nago maber nikech en chenro ma adwani okonyo oganda wa mang'eny. Iyudo ka adiera makende sama uwene iyudo ka most of our families iyudo ka nyithindo manyiri mantie jogni 14, jogni 15, jogni 19 nyaka 18 kage. Iyudo ka thothgi osechako ng'e mang'eny. Gisechako ng'e joma chuo kendo gidhi kodgi. Makata ospende mothiethegi wayudo ka gibiro ga mine gikelo gi gadier. Mano adiera makende but ok en percentage mang'eny but gibiro. Koro gima daher mar nyiso jonyuol kata nyithindo mabiro matimo timne kech wan igeng'o kech though sama gibiro to wan gi youth friendly health services wamiyo gi kanyo but wa explain gi kech inyalo komo nyuol lakini tuo to kigeng'o mane sida. Then sama kodi se komo nyuolne ngizi no be concentrated e somo kech ngene magi kama onego beni ko nyithindo gisome kabisa. Iyudo ka koro gisoma ahinya. Then sama koro gisechako komo nyuolne koro gichako ng'e mang'eny koro iyudo ka koro olok wene odhi gi ma koro yot mondo oketh ngimane. Then jonyuol maybe matimo timne wakuoni we nyithindo mino machon ka nego neno ka ni puonja ji to bene gidak adaka mang'eny ma be nok gikom nyuol mag nyithindo matiso kapok oromo donje keny. Ma hihi okonego beni wajiwo kata okonego beni wachwalo ni nyithindo mantiere tok higni 18 onego beni miyo yore mag komo nyuol. Okonego beni miyogi. Okonego beni miyogi. Kanyo wawinjore kendo wawinjore okonego beni miyogi but sama wuoyo kodi nitie sama NGOs kochuno kech samoro nowe skul adier kech achiel ariyo adek moko nyalo miyo we skul samoro tiyo kata mana od ng'ato samoro tiyo ne kata ng'ato gimoro but koro chuno ni koro nyaka koro kom nyuol. Erokamana inya. Ng'ato nyalo kawo thuolo marom nade seche ma oneno ni oyo asetiyo gi yore mag komo nyuol kata kuom higni 2 higni 3 atoka weyo tiyo kod yore mag komo nyuol ni dhi kawo thuolo marom nade mondo mi oyud thuolo mar yudo nyathi. Kuom ranyisi wati kod coil koro mokwongo ineno long term method gi kaka coil kata Norplant gi waro ni ng'ato setimo gi for a period of time ka ng'ato setimo bang' ndalo moko tinyalo change gi mondo itigi machielo kendo nikech kitiyo ga achiel for a long time onyalo bedo gi side effect moro kendo kech kaka yedhe mimuonyo pile kitiyo kod gi aming'a gin nyalo kelo kata mana kudno mag remo mana wacho ka poto mag remo. Then samoro be joma tiyo gi family planning iyudo ka samoro boko ne period koro mondo ng'ato samoro change gi mondo balance mondo ochak neno period kendo. Koro wahero ni ng'ato kiti gi one type of family planning for a long time at least nyalo change gi nikech one gi different types. Then ipenjo ne gino seche ma ng'ato segole sama ng'ato segole thuolo marom nade kapok omako ich. Sama ng'ato segolo family planning kata ka wuonda ni muonyo yath tiwe muonye nitie moko ma oluwore gi hormones mar ng'ato mar del yani kaka ng'ato gi ng'ato samoro kigole ne to dwe machielo nyalo mako ich. Then nitie moko ma kitiyo godo long time mitiyo godo mag long term family planning gi samoro ginyalo kawo time mondo ka gibi but
immediately kigole ngiso ni roteke mag del gimande gengo ni cha koro onge nyalo mako ich koro luore ng'ato gi ng'ato but ka beto immediately onego beni golo moto iketo machielo kapo ni pod en la kapo nono ni dwa komo nyuol kamano. To kapo nono ni tiyo kod yore mag komo nyuol kaka coil nikete igni abich tigole inyalo mako ich sechego koso dendi bro dwaro thuolo marom mondo balance koro oluore gi jomoko yudo ka bende jomoko wigi yot yudo ka ng'ato gole ne to dwe machielo to nyalo mako ich kode jomoko yudo ko gole to nyalo kawo kata dweche 2 3 4 kata mana 5 sama ng'ato nyadhi kata mana even 1 year kapok omako ich kode but I recommend kanisa migolo family planning achiel inyalo change to machielo koro inyalo kata tiyo kata condom bende mano be another family planning method. Chenro en page laktar achiel kachiel kokalo Ramogi TV wantiere kod Dr. Chenge wang'iyo yore mopogore mag komo nyuol. Kapok watieko chenro ni daktari wadwa ni wang'iye weche maliekore myths and misconceptions kautenore kod weche mag komo nyuol gigo maliekore ing'eyo gima wacho daktari. Yani gik moko ma ji wacho ga iyudo ka samoro kata hospital kucho iyudo ka gimomiyo joma chuo ok thoro miyo ga joma mine biro ga komo nyuol. Iyudo ka ng'ama joma chuo samoro wacho ni ka min oda tiyo gi komo nyuol ni koro ngufuna mar pacho dok piny mago bende iwacho ga mago iwacho ga ahinya yor mar komo nyuol mane ma iwacho ga tieko pacho mar joma chuo sana gija wacho ga ni sindan ni mama ni kodhi sindan koro mama ni samoro bende koro ong'ich ong'ich koro ni en on de class koro en onge weche mang'eny koro mano be jogo mago be myth and conception ma jogo ma temo wacho then jomoko bende wacho ni kitiyo gi family planning for a long time inya bedo infertile ma koro kinya nyuolo nyathi moro amora kabisa gimo gitemo wacho ga ni joma tindo kata kichako komo nyuol kata igni 18 kadhi nyime kanyo koro kiyudo keny ni kata igni 25 ni koro kinya nyuol koro mago gik ma ji paro lakini ok gin gik madiera gin mana gik manie pach ji. Then jomoko bende wacho ni samoro family planning kitiyo godo mang'eny onyalo mi kata shida moro kata pressure moro nyalo bedo godo mago bende gin mana myth and misconception. Ero kama na chenro page laktar achiel kachiel kokalo Ramogi TV kapo nono ni dwa ni kom nyuol kawuono wapuonjore gigo kata ber ma ng'ato nyalo yudo seche moko monyuol obro mi thuolo kaka ng'ama miyo mondo mi dendi odoge wang'e mondo mi dendi kaka ng'ama miyo iyud teko ni mar tiyo tije ni kendo mar rito nyithindo tok mano kende obo miyo nyithindo thuolo mar dongo e yor del ka achiel kod yor obwongo tok mano kende wayudo kacha ni in bende omi thuolo mondo mi ipangri maber kata kamano wayudo ni watiere kod chandruoge mang'eny mopogore ma bende samoro nyalo biro kod yore mag komo nyuol ma bende wapuonjore ni kaber to kidwa komo nyuol to dhi achiel kachiel nyaka ka laktar. Dr. Chenge iyudi kanye an yuda kapo nono ni ng'ato dwa ni mondo mi obi mondo mi ikonye imed lero ne matut kotenore kod weche mag komo nyuol kibira Nairobi ka kibira level 3 hospital kanye yuda chakre saa 2 okinyi nyaka saa 11 odhiambo ko saa 11 odhiambo antiere an clinic na kibira kanye luongo ni Antil Medical Clinic Antil Medical Clinic Bombolulu kanyo kibiro to koro nyalo konyi maler kata mana weekend gin gote anyalo lero ni gite kamano. Ero kamano nya wach mogik madiher nyiso johera mar chenro mar penj laktar kokalo Ramogi TV johera mar Ramogi TV marwa to mangime mwandu koro wakomo nyuolo nego bed wanyuolo nyithindo mwanyalo rito maber mokwongo inyuolo nyathi minyalo tere skul malongo maber mok irelay kuom anyuola kata wetegi kata nyiminegi ni koro nyaka gipuonje ni nyithindo minyalo miyo chiemo malongo balance diet maginyalo chamo breakfast ginyalo chamo lunch ginyalo chamo supper nyithindo manyalo rwakore malongo maler maber kendo nyithindo manyalo dongo maber mabedo mano kwa timo kamano to kata community wa biro bedo gi jomodhier matin kamano. Ero kamano ahinya chenro ne page laktar achiel kachiel kokalo Ramogi TV kama wacho ni ngima en mwandu kapo nono ni dwani mondo mi ibed gi ngima mochanore inyalo dhi e osiptal mondo mung'iane ni to en yore mage ma unyalo komo godo nyuol mataye chenro ni en Andruth Otieno nyaka kendo odiechieng' machielo adwoko ni erokamano makende kuom keto e chenro mar penj laktar Ramogi TV.